Erokamano ahinya. Rosil, odiochieng' manyoro ka niwinjo kanyo ka Beatrice Nyagala lando ni omenda mano mar mbalariany koro lwar. Kaka japuonjre ma pod dhi nyime gi sombe, wacho ni isomo chal mano mar fwambo. Ne en wach mani iyudo nade? An nayudo ka wachno ne bet ber nikech koro kaka an e new funding model ni. Kanowachi wane mane gino chako kodwa nikech sani koro adhi e third year. Nochako ka ne first year. Koro nochako kodwa. Ing'eni koro mano ne en confusion at that time. Ne pod wan confused. Ineno king'i kaka ne parents ong'iyo gi funding machon chande. Nyithindo nong'eyo ang'eya ni pesa machal kama emana chulo, machal kama emana chulo. Wan koro kanochopo kodwa koro idhier ni part mar household ni to mane, to part mar scholarship to mane. Koro ing'eni ne chopo ni jogi ne apply, gin gi apply scholarship dichiel moriwore nyaka gi HELB. Wan yudo ni wa apply gigo diriyo mopogore. Koro ne otek nikech kata ka nang'iyo fina time no ka adonje nini first year ne en gimoro 180 mano monego beni mara monego bena chulo. Koro ka ng'iyo koro luwore gi kaka government dhi ketie funding. Yudo no ketie nini band 4 kata band 5 pod dhi yudo ni chulo pesa mang'eny. Koro sani kaka giduoke piny bet ber kata nyathi manoluor donje university koro winjo ka gima ofuong'ore onya donje university. Lakini Steve kan winjo erokamano ahinya Rosil ka niwinjo milome ma kama Steve ndirwake